Guys, kunena na Movin oko kanyo, tunyisi uru ni kumi tena. Lakini buumora ga TikTok ka. Yani, gine yo TikTok celebs ki. Vijende ki mer from Monday to Monday. Ngato mer from Monday to Monday to onge gi tich, investment mora bende onge godo, manyiso ni onge gi cash flow. To jama miel e TikTok kai maka mikiti nungu ni onge nyathi josakwa. Koro, nyocha neno ka fellow TikTok celebs post nwa ginene iluongo nango till number. Tapenjara, kwani ang'o motimre koso jathum moro dwa dhi golo thum. Koro kasomo beta ido ni Movin tuo, ni nigi tuo mar kidney stones, koro isolo ne nyathi dhako wadwa. Idwa dhi timne ang'o operation. Tapenjara, kidney stones ochuno ga nyaka timne operations ama inyalo ginene control gi yatha. Maybe mare no serious. Koro kaling mathis tadonje group. Koro group osechanga moloyo siling 200,000 to kwapo to wapo kara sitorini enesikam kara wuodo egi okutuo jokama. Koro ka ng'ani tem question, ng'ani ka tem question, dongo olornwa group jokama. Okinyal send any message, admin kende manyalo wuoyo. To koro apenjwe, Movin tukwalowa kama nang'o yawa. Yani uchiwa gokinyi moyudo ka nyi utieko pesa Disemba. Koro wamwani jogi wigi diny, weuru wakwalgi kaka saa sudo. Anyway, kiku blame Movin. Awinjo ni mama manyocha fund lifestyle ni mama moro mawuok Galoka cha. Ni nyocha we nyathi dhako wadwa. To we gi rent areas. Nikech kata pesa manomich, pesa orani nochulo go rent gine Disemba. Ne oko chulo. Koro samoro mae pesa moneno ka koro mama osedhi. Samoro mae pesa modwa chulo go rent to mondo chak godo life ne. Lakini buumoro waga jokama. Yani untijwe ni jawangla mane mogolo thum watim challenge wadhwa mere ba. To kata mana kaka ujitegemea onge. Dichwe inyone nyaka ginene. Nyaka bra, nyaka boxa. To kineno kaka gichaji oko ka. Tipenjiri ni yawa. Nakoso ne Nyasaye ang'o. Kara gin mana buoyo lilo. Jogi kik miu pressure. Muka kuchape mboka. So. Muka kuchape mboka. Mboka. Muka tuchape. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Jokama mai tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Yes, Nyakwaramoge machiegni kendo dhiang' adwa ni ikonya timo gimoro kama tin. Adwa ni ing'eni nonego bed ni aromo gi Movin Freeman. To apani neno kaka obeto ga number of people here. Nonego bed ni waromo gi Movin Freeman gimoro saa 9. Mondo ni Movin tuo. And I saw people were really sharing the pay bill. Kuringi one kaka julu. Yeah, actually kuro Prince Inda mumi yani neno ka aeroga Prince Inda. Enem sani mono share gino. Wasani mudongi te. Inda no se golo gino. Gimomiyo Prince Inda golo gino chalo kama omai.
Prince Inda ok nyal kete miriambo miriambo mane yao. To kaka gidwaro 300,000 bwana. Ineno gik moko mwakete gine mineno wakete siasa gi emipoka ng'ato tho. Jamacha okwayo support mogolo tail number kendo tail number somo mamagi okay. Mari umiloru uloko ge dhano macha mamagi koso sister to we urwako Inda and loko ge dhandu. No, Inda is just TikTokers are milore thare. Yumio TikTokers milore. Mobi neka nyocha ko miel ka Inda. Ingene de Inda we konye, we support no post ne kamano. Doko chiwacho niya ni Inda kumigi ni support. To Inda no post. Ipana Inda urucho post no nango. Dong urucho nikech mobi. Bwana mago gik ma une mu create. Inda urucho ango bwana. Bwana, nyane. Inda dong urucho post ka. Dong Prince Inda urucho post. Madong Prince Inda. Wangiya. Dong urucho post e Facebook. Gi Instagram gi ginenete. To Morgan Freeman ngama ji ong'eyo tiango kete Inda e gine Prince Inda gige go nango. Ineno post no. Ineno post na wall Inda. Mokongo TikTokers ng'euru ne Inda is a big brand. To ng'euru ni un bende muchiemetie Inda ok chiemetie. Uru kelo false information. Ere kaka isethibitisha ni gino miriambo. Mago miriambo bwana Inda ok nyal keto gik ma baga go page ne. Inda is a national figure. Koro kani bet ka takono jopiny ni support Morgan Freeman ne dhi chwanye kanyi makoro chuno ni kanye gini weche mang thothne ei donge aneno ngeni Omari awuoyi gi maneno madong jano governor dongo ni jano the governor dongero post kanyo ya dongero post kanyo mogolo nyaka pesa ma Morgan ochulo hospital chilongo ni German Shepherd tadi ang'omio no dhio mane hospital mithiedhe chiwao ni German Shepherd to dong ni ng'eyo details kanyo dong ma kaka giwuoye group madong Leon Hart dong osiep ng'ano ne ng'ia ne gigi bwana soma ne gimonde ka apenji wan ng'eni information okwa omedhodi apenji gir Morgan ni en kuokose mago propaganda wadwa. The guy is sick, yes, but sick itu ya kwenda surgery. First of all, alikuwa mgonjwa, akaenda akafanyiwa test, akapatikana akona kidney stones. Tudong kama ni kaka ng'aneno wacho. Tudong soma itieki. But akapewa madawa ameze. Hiyo surgery ni kitu haiko. I don't know how he came up with it. Juu hiyo si hata wamesema eti surgery hawezi fanya, na kama ni lazima afanyiwe SHA inaweza tibu hiyo and it cost 60k. Mano ng'amowacho gino. Ng'amowacho ka oko. Kichor screenshot mar WhatsApp. Jano the governor tema neno kabato kogol nying ng'ato malo kacha. Hiyo si hata surgery ya panya haiwezi fanya. It has no equipment to carry out a surgery. Hiyo si haiwezi fanya surgery. Hata ya panya. Aya. Kata mar uyeyo do. Panya cha eno uyeyo. Leon Hart wacha ngoe wacha noka. Umoke Morgan 125k oromo. Chukua SHA lipa 6k, the rest kunywa soda, jatuo kitalia. Nyiso ni kichoka N60 N6k. N6k. Watch malich ahinya. Aya. You know, Morgan wacho ni you know what bruise. Kuja niko hapa Bicenter, we go to German Medical and make sure you record everything because that is what you want. Niko Prudential Residence. Ingeni gini wanyalo keto to ng'ato inyore? Morgan Janabi mogolo. Janabi ingeni ka janabi golo. Janabi golo nikech samoro siasa mag jopiny. Ng'ani wacho ma. Wadhi mbele. Dongo hospital. Mbona mmejam? Morgan 125 is only 80k.
is only 80k shy from 200k. Nyiso niya, owacho niya, udong matin mondo donj 200k, only around 80. Koro miyudo ni oromo, jogi dhi lawi, panda hata ndege, enda Dubai, ufanye surgery huko, thank me later. Mano kaka jo TikTok opango mano mondo gikwalwa. Soma. Pesa tupea. Pesa ulitupea. Tafadhali guys, tuwache hizi kelele, tutoe pesa please. Madong post manya Prince Indah keto cha. Good afternoon team Jenabi. This post come through for a brother Movin Olo, Mano Prince Indah, who is appealing for financial support to manage his current health condition. The renowned top content creator on TikTok has been diagnosed with kidney stone, a condition which mostly affects the urine flow from the kidney and result to lots of pain around the abdomen area if not managed well at its early stages. However, it is manageable when an action is taken as soon as now. We are therefore humbly requesting for financial or kind support towards the surgery, which has been scheduled for next week. We have also shared the contribution channeling details, tail number on the photo posted here. Thank you in advance, and let's join family of our brother in prayers of quick recovery. Mano uketo Prince Indah Janabi, OGW, international figure. Ilungo ne internationally. Susan Olo. Winje. Aya, dongi neno nini report mo hospital en pesa? 6,000. 6,000. Mapa ni marisha. Mono wachicha. Ngiyane sama negino. Dongane mana receipt, number, date, charge, payment, it was cash, payment reference, amount in word 6,000 only received by Abubakar. That one balance is this, printed by Abubakar Movin Olo Mondi. Age 25 years 11 months. Date of birth 1999. Movin 10 talent mupongo wi 1999. Dong ma 10 Movin 1999. To karima date of birth. Andoka nyolo Movin. Andoka nyolo Movin. Date of birth. Mawacho na ike. Date of birth. Mawacho ni ike ba. Bwana anaparo ni ya. Jo TikTok yosefwenyo ineno. Wakoro kwa jo TikTok owe ketho nying wasa. Ok jo TikTok. Yes gikonyo wasani. Gikonyo nitie kuma Movin wacho kanyo niya. Ing'eni gini be nyalo chalo kaka ywaruok. Nitie ng'amono dwa ni Prince, nitie ng'amono ko expect ni Prince Indah ne dhi konyo to Prince Indah donje. Onyalo bedo kaka siasa. Onyalo bedo siasa nikech bende king'iyo gini. To yudo ka conversation mar Prince Indah gi ng'ane. Mar Prince Indah ma kianga ma gikon giwuoyogo. Dhiang' we wado gi reality. Nitie jok moko manyalo uso ni okay, gimomiyo wuoyo kama anakia diech wachne. Ng'eni ng'ato nyalo wacho ni samoro neno evidence maybe some. Ema wachni dongamba neno ka Movin wuoyo kanyo. Iwinjo? Mago pod adier onge umani. Gima wacho 6,000 to aneno. But beyond that 6, nobody knows. Eyoda. To king'eni ka iketo ka 6 ni okete ler, tang'o miyo mako ka okete ler. Moko ka okete ler nikech surgery owacho ni en gima next week. Iyuda. Samoro condition mar hospital chane. Samoro condition mar hospital chane niya, ng'ato miye advice niya, kapok surgery ochopo, yedhe moko matindo tindo mwomige dhi bedo expensive, chul SHA mondo magi nyalo kawo kwarito mano kaka pare. Nikech Movin no ningo romgo kawuono
to dich na ok dich mar Movin, dich na emomiyo pok warodo kode sani. Koro andiko ne sani to penja ni ei bro sahi amba neno piny olil sani iwinjo. Gimomiyo awacho kama endi, dhiang' in akia kaka nousi, an nousa marach to onge ng'ama nobedo mondo listen to my part. Kaka nouso dhiang' ikia? Until that time mang'ato nikech an ne wan gi evidence adi ariyo. Ji tang'o kaka nwamiele gesa tiwacho ni ne kaka omiel to notiyo gi Tony Ndiema, ne kaka omiel ma be ng'ama ber. Ji ok winj partner ma nyathi ma jathwe ma nyathi ma jachach. People took several years. Iparo ne ka en gima ber to Prince Indah noseketo post ka jakendo ne wadhi mbele, ji ne dhi mbele gi solo. By the way, waseoro matin mawano fans mag Prince Indah kendo ji odhawo ne Prince Indah e comment section, ma gik mihewo gi pesa mathindo mihewo, ok iketi event gi nying gi nino to event mar odiochieng' achiel oromo chulo gino. Koro ma Prince Indah ochako gole ni, iparo ni ang'o momiyo ochako gole? Gimomiyo gole we monda koni atiyo gi situation na kan en gima dier gole. Gimomiyo gole en ni kuma nitie tungni ba weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond luo, bedo sulwe mar oganda luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Andong nitie ng'at mokona kata ni bwana anda luongi show na Mombasa but koro awinjo ka weche ung'eny Nairobi kanyo kutieko clear gigo tugine. Dunga tiyo gi mara. Iwinjo. Ng'ano kikoso ne. Idhi e show moro ng'ato koni bwana ini mari bwana nyocha winjo wach ni bwana joge go nyalo chanda. Surely. And I took 6 good months in the house ka onge ng'ama dwari because onge ng'ama listen mondo winj sitochi. Agoni story moro. Mano koro itemo mano wa defend story. Okwa defend. We don't defend Movin Freeman, we don't defend anybody. Awacho gima timore nikech Prince Indah in public figure. Okonya yie associate kuma weche nitie. Nitiere kata mana liete moko. Wawach tho mara koko.
Prince Indah nokodhi wae akoko nosiep ne bat koro koko ne ng'eny inyalo dhi tipo ka ng'ato chwadi gi chupa kayiem e gima in ni timri nade koro iwacho ni ka koko ng'eny kamano ta a withdraw we abedi chien ane kaka gitimo koro golo post mar Morgan Freeman doesn't mean ni koro gino osebedo proved to the latter ni en not true, ni ok en gima true unless wayud Morgan Freeman mawachi ni gini ne en kama kata ng'ama machiegni mane process no moko ne nyalo pime kata ni Morgan Freeman monego rom godo kawuono mondo utim godo achiel ariyo adek ne mibadhi osebedo to ng'eyo ne piny osefwenyo koro kodwaro biro e interview agocho ne to nyamin gi momako simu wacho niya ni Morgan owuok iwinja Morgan owuok to kata king'iyo sani amomed mana no miya from saa 9 to saa 11 in between dongi saa 11 dongo yudo ka pod watimo ne jama cha interview modonja 12 dong kore kamanye katieko nikech nagocho ne odiochieng to nokwa winjore nadwa na chak kode to ne it was still early ne en gimoro saa 6 kuma we uka advantage mar jotho gino ka advantage nyaka that anyway quick recovery Morgan Freeman Morgan Freeman who is also my friend ano kadwa ni ng'ato tho kore kwa go sorry we are very sorry jogo te otimo gima ber ng'ato kaka Prince Indah otimo gima ber nikech gino de pod okelo problems en no setimo part ne onyiso ni en gi chuny mar konyo then gima dhiera ang'o miyo jo TikTok gi sama gitimo project waneno gi ga kachiel to ka gimoro timore to pok ne giriwore ga gipogore the other time ka Morgan ne kwayo pesa ne solo ne nitie jo TikTok mwang'e madongo nitie kaka wang'eyo ni wang'e ng'at machalo kaka Leon Hart dongen osiep Morgan dongane no ka osechangia ne Morgan e group kacha aya ng'ani do koro wawinjo e wuoyo ng'eni wuoyo in oningo ywa ng'ato chien tipenje niya Omari gima winjo ni post mar pono ne en nang'o imbe ok bibi e public tichak wacho ni Omari japono to dong ng'eni en osiep Morgan bende gentiere ka Prince Indah kanyiro gi nyiso ni gini oningo gine giwach chien ma kobiro e mbui ten gima koro osepuodhi wang'e ni ne en miriambo my evidence Omari to ka wan osiepe makendo ang'i kituo ta isolo ni wan mwang'iyo kaka gino solo kaka solo bedo nikech gichacha king'iyo to en WhatsApp ma en modonda put koro ng'ane kama poste no e Facebook no to koro yangnwa go ajanga en ga group moro ma support wuoyi no tema gi wuoyi machalo kamacha nyiso ni gini giwache kiot giwache tok tent mi wacho cha onyenye lela timel tien ni kanyo nitie timel tien man kanyo by the way Jano the governor Jano the governor mache to nyathi LTN mano nyathi LTN en ko onyenye lela makoro onyenye lela okoni kitwa gi timbewa makoro in gi chich moro matin ni chich nitie nikech den gima ler mochimo yo janabi doko timo doko golo solro madhi mbele ne fan ne kendo TikTok among'eyo ma bende promote ga mana chiel ariyo dong winjo ka jogo ka wuoyo WhatsApp ajo to giwuoyo gi jomong'ere Leon kodi dwa ng'isa ni Leon Hart okia gi Freeman lingane wawinja ni sahi nimepona an boss jabungu okwapenja ni Freeman ka chieng' ma en free mondo wadadhoge mondo mi kik wawach gimoro mwaparo miriambo koro en motamre ni bwana Omari an sani ok adwa interview ni nikech an to nabiro with clean heart mar timang'o
mar mondo mi wagin we wapenje ni ba watime wen mondo wang'e mano siepni mopango go interview makoro Maxim do mano dongo siepo mopango go interview makoro Maxim simu ni isayo gi gocho malich wapenje ni watime wen bwana ng'ato inyal gure gima miriambo mobeda beda ni ka joma iye mosiepege mosechako wacho gima chalo kamano ayo ndiko Movin typing we wawinj ni owacho nang'o kowachonwa ni ati kata kiny after surgery no. Koro in to sawa to makawuono nonego bicha mosepango kode cha nosetim sejel adong mono onego watim kawuono ne watim atima mondo mi wayud that crowd to samoro en gi dawa kokamano to embe gigi koro segore e chunye owacho ni ang'o mochako paro momiyo koro time mana after surgery Omari 1+1 en 2 som gini aseneno 1+1 to en ga 2 11 obede abeda mar okwara bwana nyaka chieng' Movin Freeman wach kata nyaka chieng' ayud gine an pod ok believe Luo entertainment industry en gi siasa minyalo yudo kata ni ng'at ma jatie Movin Freeman ema koro ndhoge nikech samoro ok oneno ka kwande donjo nikech adier Movin to noneno hospital jogi en manie dhiang' ing'e kata mano anglawa babau nyalo tho inyalo neno gi babau nang'o nikech ok ikoperate kikoperate ma jok oneno ka gima nitie kaka iwe bath pesa moro nyaka iwe matin Omari gini neno ni ka gikonyi choko to kibiro yude because short gima watemo wacho ni dhano puonjre kaka ginyalo approach shida gigi antie moko manyaka konyi dhiang' nitie manyaka konyi kaka mag gine mag critical condition mag surgery people have just to come through gimwatim en mane wachung' diere koponi eti en mar kony adieri kanye matamwa nikech ka wach osewuok e group mar committees group mar committees e wach osewuok jok manoko gi nyaka buogi gimotimore maber ni tuo to tuo nitie nduka nitie ma ok odwa nyenye ana nyenye lela koponi ati wayudo evidence mwaonge go iwacho ni ati evidence ma in go minyalo chungo en ni ochiko mar jano ni ochulo 6k okay ochulo 6k no problem ng'amo wacho ni tiko thieth kanye neno kondiko na message go wacho nang'o let us do that thing after surgery koro after surgery no eko nyalo kata konowa maybe experiences mokale inyalo yudo kata ni Movin Freeman kaka ni ji osesolo ni modong 8 no owacho ni we adhi auslo dhiera dala mondo aduga tiego kata we gine lo koro yikora moga juang gimotemo ng'isi ni nitiere pach dhano paro mopogore to jatuo bende nitiere hali mopogore koro kik par pach dhano kik moni support Freeman
till pod en mana macha. You reach out. Reach out to Movin Freeman. Ene mako kwiri ni awe. Kaka an nadwa timo ne interview mondo explain ne jopiny kende. Ene mokona ni Hello. Antiere Masimba ka studio Moroka. Ana butu Masimba ka kama antiere makora ke, lakini en butu Masimba kaka pesa. Ya wimbo na ya picha na ya video. Wantiere ka Gomari Nash. Kasto wantiere ka ge osiep na milongo ni Professor George Kirao. Professor Tombasni. Kabisa namba ni. Sawa sawa. Kora riti dakadi. Sahi. Tunataka kutoka sahi. Ine makoro wangu ni tingu wakigachi nene kechigachi Professor. Aneno ka nege shida to onge spare wheel. Elisha nitiere kamoro. Ema in pesi yok chama. Nyaka kelisha kaidwa ni all fuel ya. Yeah. Ema. Elisha nitiere umojathirika opposite nini pipeline. Opposite ineka. Opposite ilogo ka ilo police line. Mana Ben Roska. Of course, my amazing people. My name is Edgo Diambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kama unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kama unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo mi matiende ni onge. Isebe. Nesigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.